Amosi ni misawa ne janeno mar LTN karwaki ni machiegni chenro mar Main Stock. Ka thuno wach makawuono wado wuoyo e ndikruok. Ta chenro mari en an Elizabeth Otieno. Kaka wuono an kod ojende an kod thuondi ariyo. Amiyo thuoro mar yangre ne uru joneno mag Lolo TV. Okay, amoso joma neno wate. Anyinga Frederick Omondi Ndaga. No onyuola dala mar Kisumu Chiga lakini antie Nairobi ka. Atimo ohala mar dusruok, aloso joma mine to gi kinyozi bende atimo kamano. Koro mano to tija andikora kenda kendo machiegni uru ahinya. Amoso joneno duto mag LTN. An iluonga Okoth Ong'ayo. An wuod Gemiala. Tatimo ohala e dala mar Nairobi ka. Kibera. Auso lewni. Kamoro ni Toy Market. Kanye matime ohala. Karibu. Kawachako kodi Fred, en gino mane obire pachi mar yawo chako gino ohala mar dusruok kata ero? An asebedo ga kad maya ahinya gik moko madhi kar losruok gi. Role model mara en ga ng'ato ni Lupita kana neno kotimo gik moko kaka acting no, to an bende aneno ni anyalo ero loso dusruok. Nikech chon kana somo naero gik migoro, gik mitimo ang'o. Koro kana biro Nairobi ka to mokwongo nadak gi owadwa. To chi owadwa no ne niga gi saloon. Koro kane aga kuondega mag somo college to nadhi ga budho kanyo. Koro mane mana chako ga timo loso gik miwiro kaka kogno kaka itimo ang'oni. To nayudo ka ahero timo gino mane kaka na adonje e tich matiyo sani no. Cha owadwa Okoth Ong'ayo. En paro mane manobiro manomiyo ichako yawo ohala mar uso lewni? An kaka Okoth Ong'ayo, gima ne oywaya kata gima nojiwo chunya mondo atim ohala mar uso lewni en ni kana atieko skul to nokayudo thuolo mar dhi mbele kamoloyo kama na areme. To ok nanyal beta karito mondo gimobire mbele na ematim. Koro na yange chunya na achaka gi ohala matin manyalo chako mondo kantie gima bobiro mbele ma Nyasaye opango to yud ka adhi mbele gi gimoro matin. Kuom mano nachako uso lewni matin be mochopo kama koro andano oyawre maduong' makoro sani anyalo uso lewni mang'eny. To kowe mano chunya nohero ohala kata chon kadhi skul. Inyalo yudo kane wadongo to kanolor December to holiday no ne lach. Koro nanyalo dhi ta awaro nguru tawaro niang' tause center dala wa Gemiala. Koro mabe gima nomedo miya moral mar mondo natim ohala ni nikech en gima nachako katin. Koro nomiya yot nikech ohala nigi challenges but mago already an nasekale. Koro ang'eyo ni seche moko inyakoso to seche moko inyalo yudo. To gima duong' en ni kik icham te. Koro an na achiwora mondo atim ohala. Onge ng'ama nopuonja nikech en gima nachako kapod atin. Kamano. To kaduogo kuom owadwa Fred. In chuo, joma chuo gombo bedi office, timore nade, yani tich ma onge tich matek ni ati koka idhi thagori gi koko nyako. Wangise ni siji ouch, kitu kama hiyo. Ang'o ma omiyo nokiparo timo tich moro amora tiparo mana tijno endo. Though iwacho ni ati niero time en kaka talent. Ang'o ma noywayi sana? Ko an kane asetieko somo form 4 to koro kana biro Nairobi kai college, kane achako somo course mane atimo
to kana chope gine mar ariyo to nitie kaka fees no tamore, nitie kaka weche nokodhi maber ma fees no tamre. Koro nikech be an bende an gi passion mar gini, to nawacho ni pod te pod okolal. Koro pod anyalo dhi mana mbele gi gini, to mbele kucho labda ka gini to anyalo tiko kosi, nikech kosi ne mane inyalo tim godo tije machalo kaka mag office no. But kaka namedo timo to nayudo ka tijni ber nyalo konya. Koro momiyo an kata gini moko seko kata ng'wango, but ayudo kaka time to ayudo ka en gima moro chunya ahinya, nikech okonya, en tich makonya. To nini course mane chako timo? Natimo web design and graphic development. Okay, koro seche mitimo web design no endo, ginene ero jok mathagi e field seche ma itimo negi manikiwa pedikiwa. Chunyi moro poko paro ni ati jogi bethaga ka ida nyalo dhi timo tiji graphics kendo. Ing'e ka poni ne sector mag business ki, iwacho ga ni kila ing'e nyaka ibed ready mar receive jomo pogore, nikech sama customer mora biro to gibiro gi attitude mopogore. Koro sama isedonjo field aila mar service industry aila mantie mar deal gi ji mopogore ni, ibedo gi at maduong', ibedo gi chuny maduong', ting'iyo kaka inyalo deal gi ng'ata. Koro mane mosebedo ka konya ga kaneno ng'ama dwa thaga ka dwa timo ang'o, but gima muhimu, gima kunga kete ga pacha e ohala, customer is always right. Winjo. Koro sasa mowuoyo koda tatemo winje, kata kodwa temo thaga to nyaka ang'na winja. To mane momiyo experience ma osekonya, momiyo pod adhi godo mbele kendo pod abro dhi mbele ahinya. Okay. Okotho ng'ayo. Pimno ne imulo kamoro ni challenges mag business. Pimno ne challenge mane yudo kichako wala. Mokwongo kaka wacho en adier makende ni ohala nigi challenges. To kana chako ohala, challenge maduong' mane ayudo ne en capital mar chako ohala. Kendo ma e gima miyo thoth youths kata joma tindo, manyiri kata machuo, ng'eny gi oluoro ohala nikech capital. To adwa nyiso joma tindo maneno sani en ni capital ok en gima onego wami priority sama idwa chako ohala. To gima duong' en ni en kit ohala mane midwa chako timo. Uso skuma gi nyanya gi kitungu seche moko inya chako gi Sh500 kata 1,000, nikech idkete kibanda moro matin, ikawo nyanya mag 200, kitungu mag 200, skuma mar 100, tikete kibanda moro matin. To nitie chako ohala mar lewni. Idhi tiwaro bales, go down tikelo tiyawo e chiro toi. Bel ok diyud gi pesa matin kikompare pesa minyalo chako go uso skuma kata kitungu. Koro challenge maduong' na yudo en capital. Koro gima natimo ni nitie osiepna mane uso yaw law omuocho, to kose uso jowaro osekawo bobo uso, tadhi to kwanona, tabiro takete stall tauso. Mane kaka nachako, nikech naonge ga 50,000 kata 30 kata 100 mananyalo chako go ohala mar lewni. Koro tin gi lewni makaw kuom ng'ato ng'amoseyawo tauso. Koro challenges ng'eny. Mar ariyo en ni ohala kichako ok onyal dongo piyo. Ohala chal nyathi minyuolo to omol kamano kobiro to wuotho to madho nyuka to chako chiemo. Mane kaka ohala chal. Koro challenge machielo en ohala dak dong immediately. Kichake to pek nyaka bede, kendo pek bedo mang'eny maloyo yot, nikech pod ionge customers madhi biro achiel go, ing'iyo kaka maintain gi bolure kaka iwuoyo kodgi. To maduong' moloyo ohala ni kit gimiuso chal nadi, bende en gima nyalo miyo customer duog kendo.
Mano challenge mar ariyo, ni ohala kichako ok dodong immediately, nyaka kawi time. Koro kanyo ma chuny ng'ato chidega. To kilamo Nyasaye titimo kinda, ohala nyaka ibed ng'ama nigi kinda, in gi bidi. Mar adek, challenge mar adek en ni ohala, pesa miyude ohala ok onego bed ni chamo te. Koro bajedi, expense magi nyaka ing'i kaka iduoko gi piny mondo ohala ni odong. Nyiso ni kawuono ka uso kata 10,000, to onego bed ni 10,000 ni nitie makano mabodhi werogo, to nitie manyalo tiyogo nikech ohanda kanyo ma gimoro amora wuoke. Koro ohala ok icham te, pesa miyudo nitie mikano, to nitie minyalo tiyogo. Nikech ohala be nyaka ibed gi records kaka itiyo gi pesa miuso. Koro challenges ng'eny, but lure ni en ohala mane mitimo, nikech kila ohala nigi challenges mage. Challenges mwa share e ohala tin, but moro ka moro nigi mage. Kaka lewni wuok oko, seche moko lewni ok obiro. Koro wan gi challenges mang'eny, but gima duong' en bende keto chunyi kuom gimitimono, tilame Nyasaye titimo kinda. Then ohala be nyaka ibed creative. Ok ber ka customer odonje stall to yudo ka gimoro achiel emiuso. Mano kin creative, nyaka iyaw wi kitimo ohala. Customer kodonje stall to yudo long, to yudo jumper, to yudo jacket, to yudo sweater, to yudo socks. Mane ka in creative. Duka karom kama to nyaka ikete gik mopogore opogore. At least customer kodonjo kokoso top to nya yudo long, to kokoso jacket to nya yudo sweater. Koro mago be gik ma youths magwa nyaka ng'i ni ohala gima duong' en capital. Tewi capital ni kit ohala mane midwa chako timo, mane gima duong'. Okay, janeno mar LTN iwinjo ni ati kidwa chako ohala nyaka ibed creative, mano gimokuongo. Nyaka ibed kod capital. Luonga ni Elizabeth Otieno, to kado kuomi kendo okotho ng'ayo. Ok ing'iso ni ati kani chako ohala, ji wacho ga ni ati nachako gi eti kado opidho gweno, ochako gi feathers. Inoki gisa ni ati nichako gi law achiel. Okay, ana wuon kana chako ohala mar lewni, nachako gi bel achiel. Bel en robota cha mar mutumba cha. To ok nakawe kaka bel achiel no, but lewni mana dhi waro kuom ng'ama nomiya moseyaw, ne stock no nen kanwago kwan obiro gimoro bel achiel. Mane mana chako. To kana kawo mano, to jachien be jakinda ma kamo neno ka ber nyalo wuoke. Nyako orire, jachien jarire. To nokodhi koda maber, to chunya nokochido, nikech natieko chulo macha nadok ir osiepna chabu kendo meda. Koro mar ariyo ne bet odhi koda maber matin. Koro mane kaka nadhi chunya nok chid. Ibedo ng'at ma jaohala bedo gi chuny machalo nam, makata gimoro lutre tiwe odhi adhiya. Nyiso ni ka wang' to pod atima kinda ni chieng' moro aboyuto. Koro an nachako gi bel achiel, to nowang'a kika wuondi no ohala nowuok ta pesa mnawarego nowuok. To kana duogo agoyo kwan, ing'e nyaka tim stock taking e law. To nayudo ne pod aonge gi customers. Igina kana chako nokodhi maber. To anyisi ni ka customer obiro chieng' mokwongo, mane ma dhi determine koboduogo kendo kata odhi chuth. To gino dhi determine e yore ariyo. In jauso iwuoyo kode nade, irwake nade. Mar ariyo kit gimiuso chal nade. Mane gima miyo customer duogo kendo. Koro gimochak matin marach, tij lweti no ema Nyasaye gwedho to dongore. Ohala ber madongore, ok madok piny. Kodok piny to mani ne yudo mana lal kinde duto. To nego beno ohala kelonwa yuto.
igini ohala en gimiyudo kuom gimitimono. Koro ohala dongore mos mos to nochako matin gi bela achiel. Okay, owadwa Fred, in achiedh nade mage ma iyude ohandi mane chako mar dusruok, loso wich, kila kitu? Okay, ohala kaka usewacho no, kaka nusewacho no nitiere gi challenges. Koro samoro customer kobiro to biro gi like attitude marach, to okay, okawach ni samoro unine gik molosi dwaro samoro makosa jatimre neno samoro ipoki loso to ntie kama kodhi maber winjo, to koro customer yudo ka react marach, okelo attention, okelo ang'o, okelo gik mang'eny. Koro mago to challenges marado gode tijani, but podi kaka wacho no to ohala chunyi ok tho, but atemoga zaidi ohala ila koro kaka mag kogno wich, gik moko dhi gi design biro mopogore. Ing'eni sani jothurwa kokong'eyo sani gik madhi kaka losruok gi, sani nitie gik mobiro mang'eny, kogno ni achiel kende ni nyalo loso go gimoro 10, nyingi gi ng'eny makata ka nyalo chako kwanoni to ng'eny. Koro chuno ni ibedo ng'at ma creative, ng'at ma lan, ma ka ok inyal lan piyo to customer nyalo biro to nyisi kata ni for example losna gimoro kaka gum gel, for example joma nyalo ng'eyo sani. Koro kiyudo kikia to onyalo dhi chuth kata onyalo dhi ketho ni nying duka kata ang'o. Koro challenge bende mabedo gode tijani, nyaka ibed ng'ama wiye ni oko, iwinjo, to tijwa ni kendo nyaka ibed ng'ama ilan everyday, nikech in beauty and industry gik moko wuok maniu everyday neno. Kendo challenge mayudo tijwa samoro gin ga seasonal, like koro kaka dweche mwadhigi tijwa dhiga bedo maber Disemba, to koro diere chien kae tijwa no nitie ga piny. Koro iyudo ka in ja ohala, koro samoro kaka chulo gik moko ex nini duoko thothne idhi ofuko, but mana kaka wadwa ni wacho ohala nitiere lal, lakini kilal to kik chunyi tho, itimatima nini kosebedo ni mani mari to itimatima kinda nyaka chieng' moro ibibedi, nikech gimoro amora to nigi challenges, but koro anatemoga sana mondo overcome challenges go. To koro ng'ato kobiro ire ni ati los ni kogodo achiel achiel kama, Yes, ma pesadi? Okay, repair, mani luongo ni repair. Samoro no dhi kumoro to lose to kolose maber koro biro. Okay, depend kogno kae ntie, okay, do sano kwa team town ahinya gimiluongo ni normal Qtex moko mani biro ga chon ka, but koro wan sani town wachako gi gel no kibiro repair to kogno achiel en 50, but ntie stick-ons, ntie acrylics, ntie tips. Sani koro wanyaka gimiluongo ni gum gel ma kaloso ni kogno to gum gel ne 5,000 neno. Koro mano kibiro repair to mano agoni 200, but stick-on gi tips kibiro repair achiel to en 100. Koro To loso wich? Loso wich ana lielo shotea mag nyiri. Koro liedo sani nitie osewuok style mopogore, yudo ka nyiri dwano liele oketne kala, liele moko wagoro kuondgi, bathe kuondgi. Koro lure achako liedo igoro gimoro amora modwaro, nikech emomiyo nanyisi ni tijwane nyaka ibed ready, ng'ato biro nigi picha e simu to nyisi ni odwaro kamano. Koro ing'eni ka okin ng'ama ne wiyo yawre cha to okibitimo ne kamano to bro dhi kochwanyre. Koro wan kosebiro kamano, koro nyaka ibed ng'ama adaptive, koro nyaka make sure ni miye gima dwaro. Kasto tijwani bende dwaro transparency, wacha adier. Ka okelo ni gima ok inyal adier, nikech jomoko download gimoro kata mag wasunge okelo ni, beda honest gi customer mondo kik ubi uchwanyru. Niseni mai kelo na to ok ni otama, adhi ng'iyo kaka nyalo time, but for now ok anyal. But ng'ato kaka anta temoga mar gik mang'eny go, atemoga timo. Wi kaka wich mashotea inyalo time gik mopogore, nitie gimiluongo ni straw set, nitie palmroids mago shotea neno, to nitiere bende baby locks. Koro moro ka moro nigi bechgi.
Koro jothurwa ana kwagi manane jok matimo mantiere beauty industry. Unyalo bido kaka wan wang'e gik mang'eny matimre, wich nokena ena liele kende, itimo ne gik mang'eny. To mano nyalo konyi. Piny masani en mana kelo gik manyien, creativity ema konyo. Okay. To adwa penjo ni ati in 5 years idwa nenori kanye? Okay, in 5 years time adwa nenora mabor ahinya. Adwa bedo kata ni awin kata awards moko mag beauty. Nikech nitie jomoko mang'iyo kaka jomoko luongo ni Tony Airo nochako matin, tinde oloso brands magi ma kata bag miwuothogo, kata kidhie Best Lady gini tiyudo products mage. Koro an be pod nikech an kijana matin, kanindo gata dream pile pile ni ambe chieng' moro abiro dwaro kata ni Fred Jachiga kiwuotho kidhi e Best Lady tiyudo product na kanyo. Ineno. Mano e kama nenora in 5 years time. Kasto monda Nyasaye oyawna yo abed recognize apo kata ni win award mar kama. Ng'e kisebedo creative to kata gigo nyalo biro. So in 5 years time kanye manenora. Okosa ng'ayo in 5 years coming, idwa nenri kanye? Okay, an kako kotho ng'ayo igni 5 mabiro. Mano lek mango kum igni 5 mabiro. Lek mango e ohanda matimo ginyalo bedo 2. 1, agombo ni ohanda matimo mar lewni odongre mondo ayawe bada e counties makaluo, nikech sani wan gi devolution. To king'iyo Nyanza nitie chirni mabeyo moger gi county governments, moger gi women reps, gigero chirni mabeyo ma anyalo wuok Nairobi ba ayar bada Kisumu, Siaya, Migori kata Homa Bay. Mano lek mango ni ka Nyasaye omeda ndalo tabo yaro bada mondo abed gi branches e counties magwa makaluo, nikech devolution ni nobiro to wan kaka youths seche moko kwayude konyruok, nikech thoth youths rito ni oluw mana jasiasa. To luwo jasiasa en ndalo matin, to koseyiere to jasiasa dhi e tich e assembly, county assembly kata national assembly. In idhi e tich kanye kisego kura. Koro adwaro ni ohanda ni odongre mondo ayar bada. Mar 2, e bwo piny ka kata mumo ndiko ni seche ma ng'ato yudo konyruok gi nyingi to Nyasaye nyalo medi ndalo kata nyalo gwedhi. Agombo ni an bende abede gi jomoko manyalo keto kamoro ma usona to amiyo gi gimoro matin kaka chudo, kaka winjoro. To mano nyalo mana timore ka an gi branches mamoko. Koro agombo ni an bende igni 5 mabiro kowe yawo branches, an bende abede gi jomoko, andike jomoko. Mane ka nyalo mor ni ohanda bendo grow te Nyasaye be nyalo gwedha. To kako wadwa Fredo wacho en ni ohala mondo dongore nyaka ibed ng'ama nyalo overcome challenges. Ting'e ni dak yawo branches ka okiyikori ne pek mohala nego. Dak ibed kod lek kokiyikori ne pek mohala nego. Koro wan kaka youths, penjo maduong' monego youth mora moro penjore, youths ok en vijende kende, nyaka nyiri, en ni idwa luwo jasiasa to tok luwe seche ma jasiasa dhi e tich in idhi kanye? Question mark. Yeah.
jasiasa kasepango line ba yiere, to nitie madhi e county assembly, to nitie madhi e national assembly, to nitie mantie e county kaka governors. An adhi dhi kanye? Onego bed nadok e puotha kama time pur cha, onego bed nadok e ohanda, to kore ka wagero piny kamoro achiel, kata wagero county kamoro achiel, ka joma wayiero tiyo, tin bende tiyo. To kibet ni ochieng' irito pod jasiasa, to kanye makoro josiasa kaono wan joma tindo wabedo chip kuom josiasa, nikech wadwa luwogi throughout. Koro onego beni kata platform mar social media watiyogo e yo moro manyalo gerowa kaka youths. Wawe tiyogo e yanyo ji, ndiko gik moko mok kony, but wanyalo tiyogo e uso gimoro, kata obed nyanya, kata lot manie puodho, kata law. Onego watige platform mar social media e yo manyalo konyowa kaka youths. Josiasa we tiyo kodwa ni opponent na cha ing'e no bire ground to goya tidhi anye social media. Onego bed social media kanyo ikete puothi moro mar alot, ma ng'ato koneno kata skul moro to principal kata head teacher wacho wadwaro alot gunde kata ariyo kama, naneno kiketo alode moko in go kata nyanya kata kitungu. Mane yo ma wanyalo konyorego. Koro konyruok marwa kaka youths chakre kuomwa wawegi kaka youths. Eka joma chuo gi nyiri, donge nitie nyiri mabe gin gi beta gitegemea chuo, to mano ok nyalre. Piny masani nitie gima nyako gadi kajo endo de wasada tena. Adwa mi mana 30 seconds. Nisane siri ni gani? Siri ohala kae. Siri mar ohala. Siri mar ohala nyalo bedo 3 kata 4 kata 2. 1, siri mar ohala en ni mokwongo nyaka her tich mitimo mar ohala no, eka tijno beri. Gima manisha gumano ero tich mitimo en ni kang'iyo ga nanindo nyaka saa 4:05 ka dhi e tich, tijno ibona yawe saa 4:05 no. To kang'iyo na mondo tayawe to saloro tana aloro, ema koro iwacho no winyo momondo ema yudo chiemo machon. Siri mokwongo nyaka her tijino eka tijino ber. Mar ariyo, nyaka chiwori ni elal kata yuto tibodhi mbele go ohala. Mar ariyo nyaka chiwori. Mar adek, nyaka ibed gi chuny mar horuok. Ng'ama hore en ng'ama ong'e wuoyo gi customer. Nikech gimomiyo awacho nyaka ibed gi chuny mar horuok, customer mobiro achiel no en monyakelo ni machielo kalure gi kaka irwake kod kit gimiuso ne kata gimoneno kama itiye. Mara 4 kata mara 3 en ni in kaka ng'ama timo ohala nyaka ibed ng'ama creative. En ang'ono madhi sani manie market, en ang'o ma ji dwaro, mano gima nyaka ing'e ohala. Then magi gik mikelo, kech wan kaka law brands biro mopogre opogre, koro nyaka ng'en mane madhi sani. Joma youth ohero longe mag raged, ohero fitting, joma nyiri ohero stretchers, ohero pencil, gikinago. Koro mage mikelo mantie market. Mogik, siri maduong' e ohala ka en ni wan kaka joma tindo to kata joma dongo, ohala kichako mondo idhi mbele go handini maber en ni nyaka ibed kod target ni koa Januari to December en ang'o matimo kata moanda ni otimo na manyalo neno. Mano gima duong'. Koro mage siri mag ohala ma ana nyalo neno
dhogi ng'eny but mage man anyalo neno kalure gi kit ohala matimo. Okay, erokamano. Fred, nyisane siri ni gani ginene industry mari? Okay, industry mara siri mowachogo gi meka onge pogruok, lakini anyalo mana medo achiel. Siri manyalo medo industry sana sana mara mantiere en lendo, marketing. An ohala dwaro lendo machunyi ok tho. Ng'ato kaka an kachiew gokinyi taseketo tija, kata ng'ato kowuoye mada wuoyo gi youth kaponi timo ohala moro amora to tigi social media tigodo maber, kamoro kaka Facebook gi Instagram kata gi Twitter. An osemiya platform maber. An achiewa tabolo tija kanyo. Kabolo tija kik ing'e ni comments, like, ang'o. In kik ibed demoralized, kik chunyi tho ni post gini to ng'ato achiel emo like, post gini to kata ng'ato koneno. An ji gonaga simu nyisa ni chieng' moro ni post gimoro to naonge pesa, lakini kawuono ayudo pesa, in ga kanye mondo abi apromoti. To oro na picha no ni post gini, taparo ni yes gini na post. Koro siri maduong' mar ohala, lendi machunyi ok tho, chungi lendi, bora gimaduong' bora ni ng'ato neno. Kik ing'i like, kik ing'i comment. Gimaduong' bora ni ng'ato neno. Okay, okodho ng'ayo kami dakika mogik mar nyisane wach mogik midwa wego ojende masani. Gika miyudorie, gika inyalo yudi. An kaka Okoth Ng'ayo mokwongo en ni ayudora Nairobi, Kibera, Toy Market, Stall D28, kanyo matime ohala mar lewni, auso lewni mag joma chuo, mag nyiri gi mag nyithindo. Namba 9072868764 07 28 8 6 Wach madawacho mogik manyalo weyogo jowa mapod tindo en ni kidhi kate Muma ruodhi mar 2 kare 22 matinda par en ni kata Solomon ne timo ohala to kinda mnengo ne miyo hande no dongo kendo nonyalo timo helni mang'eny. To Muma chiel ni ochako ndiko ni jalno ma ok dwa chwero loya e yor tich ok onego bed ni chiemo. Koro penjori ni samiluwo jasiasa ok idwa timo gima nyalo konyi, en loya mane michwero. Wan kaka jomatindo kata jomatindo maneno wasani LTN, penjori ni en ang'o mamiyi yuto mapile pile koweyo luwo jasiasa. Agoyo ne LTN erokamano nikech usebedo kumiyo jomatindo nafas mar puonjore gi jomatindo wetegi. Agoyo erokamano, Nyasaye ogwedh LTN. To maduong' wan jomatindo kik wapar ni wang'eyo to kara wakia. Par gima nyalo konyo. Erokamano. Ami thuolo Fred. Okay, an joma nyalo dwaro yuda. Antie Nairobi kae, atiyo Tom Mboya Street, Odeon, iluongo ni Beauty Point Buildings. Joma nyalo ero manya gi namba ne en 0706 87 33 93. To kapok atieko daher goyo erokamano ne joma osebedo ka supporta, kaka mama marwako lawe ni osebedo kolando tija, iluonge ni Brandi Toto Rambanya. Olando tija kabisa, tija kendo en mosemiyo atemo yudo ji. To mogik ahinya gone jo LTN erokamano kuom miyowa chance mondo wabi wapuonjo jende wetewa. Kendo wadag guru mana kwaherre, to waherre uru kendo wabodhi mabor. Erokamano. Okay, gini ong'isa gimoro achiel ni ati onge wuoyi manyalo dhi malo ka onge ng'ami. Ke mamano osekonye, momiyo kana biro kana neno ni nyaka rwak brand mare. Olando tijani kabisa kendo connecta gi ji kendo hero tich matimo. Koro achung' ne joma mine kendo joma mine pongezi kwenyu. Okay, maendi en men stock, lakini
En Men's Talk okorumo kapok oluonga mamiyo. Dong kamano. Nikech kata kitimo nonro matin, research matin, en ni adier makende, business mora mora ma ng'ata timo, obed ni miyo itimo business kata an ng'ama dichuo, majority mar customers Gin women. exactly. Erokamano ne janeno mar LTN. Wachope giko mar chenro ma kawuono mar Men's Talk. Wanere kendo juma manyien chieng' tich ariyo saa 5 ma ne en Elizabeth Otieno.